1000 is not enough. Mano kaluore kod pek mar ngima. Pek mar ngima. Kwa winja ne korka recho nyaka sani wang'eyo ni chieng' wuok tich mano mar juma mokalo wuok tich juma ni wabedo kod ng'anyo. Nyaka sani odiochieng' ma kawuono bende ng'anyo biro bedo. Ng'anyo makamagi biro konyowa kose jopiny ponono dhi mana e ndara kacha. Moko kuom gi no wito ngimagi. Wantiere kod lipode mopogore opogore mag jogo mosewito ngimagi, nyaka nyithi skul mabende osewito ngimagi, kod jogo mabende oyudo hinyruok mopogore opogore, obed obila, obed kata nyaka jopiny ma kawaida. Bende obiro konyo mana kaka iwinjo ka Agnes osewacho ni en gimomiyo ponono oneno ni ng'anyo gi ber, en kaluore ni nyaka sani sirikal pok ochopo singo moro amora mane omiyo jo Kenya. Mokongo wea correcta gima nyamera Agnes owacho. Okawacho ni jowa emong'iyo gigo kidi nikech okapar ka jaluo ne nyalo dhi Spectra ni goyo kambi mar baba gi mama. To gima wacho ni en richo, awacho ni sech kama ratiro mari ogike ema maro chakre. Omiyo seche makata idhi kawo gir ng'ato kaka nyocha neno ka nyamera moro ni Kisumu. Ene ng'anyo kendo ng'anyo nikech ekonomi rach, ong'anyo nikech oneno ni okonyal kaka piny chal. Tasi yudo ni en ma ene ng'anyo ni. Ene ma jomo wuotho go kendo donje kiosk mare mokawo soda duto mane nie kioska. Dongi neno kama ne ngi marach nikech nyathiu emanie duka cha, nyathiu be mondiki kata koke nyathiu en wach ni moro. Omiyo seche mwadhi ni wang'anyo to bende nitie jowa moko maiye kae ma jo miwacho ni jo maundu, I think that's the right word, magi take advantage of ng'anyo ni mondo gi vandalize, gi take advantage mar ng'anyo ni mondo gi kwel. Tang'o matimre kor joluo mabedo branded ni joka ema timre nade ema ong'eyo go kidi gi ne mane giba kidi makato ken jaluo sechego. Ni neno kata kiwacho joma no dhi along Thika Road, the people who broke into the farm of the last president Uhuru Muigai Kenyatta, tiwacho ni karabende nitie jomoko bende manyalo timo tim yore mopogre gang'o mopogre gi jaluo. Emwakwedo ni onge ratiro mari ni kidhi ng'anyo nikech constitution oyieni ni nyalo ng'anyo to kore dhi kacha gi beti, kore dhi kacha gang'o gopanga, kore dhi kacha gi tong' nikech ineno ni dhi kingri. To wano wacho ni gima constitution wacho en ni mondo wadhi wang'any, to wadhi wang'any unarmed, maonge silaha mora mora mitimri nade miwuotho go nikech ng'anyo. Seche ming'anyo wang'eyo gik ma ng'anyo osekele piny ka. Kata constitution mo wacho sani article 37 it came about because of ng'anyo. Gik mabeyo mwaneno freedom of expression go obiro nikech ng'anyo. Ineno. Omiyo okwanyal wacho ni ng'anyo en gima rach. Ka din en gima rach dino kokete katiba. To gima wakwayo jowa ni seche mwang'anyo ng'eni waloro dukni ma dewo wayude kata siling moro 100 watimo gang'o wanyiewo godo alot. Seche mwang'anyo sani koth chwe ok wadhi e puodho. Kok idhi e puodho to kidhi mako nego beni komo to kikomo ibo makomo chieng' machielo. Seche mwang'anyo to nyithindo ok som to kuonde mamoko to waneno ka nyithindo some. Nyithindo ema lag behind. Ineno. Omiyo gima ana wacho kaka ng'ano mohero telo maber, not leaning on either side of what's happening, is that onego wang'e ni ng'anyo ni gi gik ma baba wacho gi be watime kaka baba wacho nikech baba usiko ka wacho ni wadhi uru ng'anyo lakini ok wadhi ni wadhi maber. To kata kamano nyaka sani mana kaka penji waseneno ng'anyo kapok ami thuolo Dr. Saloma ng'eni wach moro ili nwaneno ng'anyo chieng' wuok tich. Mano wanyalo wacho ni koro wuok tich ariyo, mano wuok tich mar tarik 20 gi wuok tich ma juma ni tarik 27. Ng'anyo ne ntiere, odiochieng' ma kawuono bende ng'anyo nitie. Bende nitiere hopes ni gik moko biro lokore recho. There is hope. Emo mineno kata ka koro we are having a conversation as a nation. Ni neno kanyoro baba no bet gi wuoyo gi jo kanise. Ni neno kata ka Rigathi Gachagua bende no wuoyo gi ng'ama no kelo handshake in 2018. Ineno. Omiyo okwanyal wacho ni ng'anyo ok dhi kelo nwa ber. Nikech seche ma jo wang'anyo kaka gi ng'anyo no. Ema sirikal awinjo ko wacho dholuo moro ni ikete tesre, I think I'm using it correctly. Checks and balances. Mondo ng'e ni nyocho promise ni idhi miyo mogo at 70 after 100 days. That we have not seen.
ni wacho maber ni bro keto mine at 50-50 of all your appointing positions. Pok waneno mano. Baba wang'anyo nikech waneno niya electoral injustices mosebedo katimre kwa dhi mbele gi kaka timre ni ok ber. Omiyo ok wanyal wacho ni ng'anyo onge gima dhi timorade dhi konyo wagodo. To ng'anyo an gima kwayo ni can we have a dialogue, the leaders, mondo wach niya wan kaka sirikal waneno ni gimomiyo pok waduoko mogo piny en achiel ariyo adek. Gimomiyo ok wanyal duoko subsidies en achiel ariyo adek. Nikech in the same constitution, Article 33 of it, there's freedom of expression, and in that particular article, onyiso wani ni freedom does not extend to incitement of violence, but freedom seeks and you seek information, you receive information, and you can impact that information. Matinde niya sirikal nigi jukumu mar nyiso jopiny gimomiyo pogi timango pogi duoko mogo piny. To bende sirikal osekawo okang' mar timo mano kalure ni mano e gima hinyo jopiny ahinya. Dine gisekawo okang' adira makende. To seche moko tulo mwaneno kata koko mwaneno seche moko doko bet. Wawinja ne ka korka